Jatend piny William Ruto yango yo manyasani mar chwalo chenro mag piny owacho ne jopiny. Tugo machon mar rugby Alex Olaba otwe higni 6 kuom bwogo nego janeno. Utapata kama mahindi iko akiwa na unga atatoka nayo kwa baisikeli. Na bibi yuko hapa amungoje saa atarudi. Obila mamumias manyo jal moro mawachore ni osebedo kaloro ne nyithinde ariyo e ot maonge chiemo. Arwaki ni machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien mag kage kacha kokalo Ramogi TV chakore sani. Nyinga en George Bati. Machiegni Jatend piny Kenya William Ruto oyawo yanga chenro mar ndikruok e yor mbui mibiro tigo e ndiko oganda jo Kenya nyuolgi nyaka e tho margi. Chenro no ibiro tigo mar neno ni chenro duto mag piny owacho otimore yo makare. Jo Kenya duto biro bedo gi namba moyiedhi mar ndikruok mar thego jo Kenya kod welo kendo rango weche mag dar ka ji dhi e pinje maoko. We are moving towards an electronic ID with a machine-readable chip and QR code, and eventually this should lead us to a digital ID system which will allow web-based ID authentication. And in the long run, transit all that into a universal, personal identifier, a unique personal identifier, which we are going to give all newborns in Kenya, and it becomes their ID when they attain the age of majority at 18. We have increased the number of services available. We have increased the number of services available on the digital platform from 320 to 5,000 and intend to cover all services that Government of Kenya provides. And I think we have identified close to 7,000 services. All of them should be available on a digital platform by the end of this year. Piny owacho omedo siro chenro mar gero udi manengogi ni piny kama jogo mondiki tije ibiro dwar mondo ogol atamalo 3 mag osach gi dwe ka dwe mondo nyiewnigo udigo. Jagoro mongirore migawo mar udi Charles Hinga kaachiel kod jachiw wach log tich mar jatend piny Hussein Mohamed ne otwak kod jofwambo ewi chenro kama giduoko moko kuom penjo ma osebed kaliekore ewi weche mag gedo mag udigo. Ramogi ma pode en wach maluoni kendo waloso ni ka oromo saa 1 gi saa 3 ibiro yudo moko kuom gik ma sirikal medo singo ne gidhi timo ahinya kotende kod wach ng'eto mar osara kata ng'eto mar osuru kowuok e osach jotich piny owacho mondo tigodo e gedo mag udi magikoni nengo gi yot kendo biro konyo oganda jo Kenya bedo kod udi kopogore kod weche mag chugo tije bende. Jood bura e kaunti ma Kisii oloro chenro mag giduto kalore ni piny owacho mamalo poko chwalo omenda madhine counties. Od bura ma Kisii County olor nyaka odiochieng' mapoko yange kalore kod winjruok manyichane MCS ochope e romo manotim KICC juma mokalo. Romo ma KICC ne otwak e weche mag chugo omenda mag dongruok ne wards e kind weche mamoko mag bero tije kod ngima MCS mapachoka. Bende gidwaro ni piny owacho mamalo oro chenro mag chwalo omenda ne counties. Kisii e kaunti mar 2 ma oloro chenro mage to county assembly Garissa bende timo kamano. Ma biro e kinde mag governors bende obwogo mar chungo chenro duto mag counties. County assemblies resolve that if these resolutions are not considered in totality within 14 days, they will adjourn indefinitely from attending plenary sittings. Appreciating that, it is our duty to uphold the principles of devolution and ensure that the resolutions made by our colleagues in the county assemblies are given due consideration. Therefore, in order to align ourselves with the county assemblies and demonstrate our commitment to the devolved system of governance, I believe
it is necessary to adjourn this house indefinitely. Hii mgao kidogo ambayo inatoka kwa serikali kuu, kwa sababu kufikia sasa hivi tuko katika ofisini kama miezi 8 hivi. Hakuna fedha zozote zimekuja za maendeleo. Hatujaweza kutengenezea watu wetu barabara. Hatujaweza kutengeneza mahospitali. Kwa ile pesa ambayo tunakusanya kidogo inaingia kwa revenue allocation yetu, on source revenue allocation, ndio tunatumika. Obila kar chung'ur bura ma Mumias e kaunti ma Kakamega manyo jago moro ma hike 45 moyangni Simon Mila Lichi manuloro ne nyithinde ariyo ma johigni 6 kod 7 e ot kendo tweyo gi nyororo odiechieng' gotieno maonge chiemo moro amora. Kaluwore gi da kod kwar nyithindogo, jagono osebedo ka tuono gi chiemo ka kata skul bende osebedo ka otamogi mondo kik gidhiye. Jalup ruoth ma gweng' makono Maraba Benson Ochango oseyo jodak makono kuom go lipot ka obila modeko ka nyaka sani achijno pok oyudi bang' kane oringo ma olal. Nyithindo go tere kar jot mar nyithindo e gwenge ma Mumias. Kupima chakula kwa nyumba inasababisha bibi yake wake watoroke mara kwa mara. Utapata kama mahindi iko akiwa na unga atatoka nayo kwa baisikeli. Na bibi yuko hapa amungoje saa atarudi ndio wapike wakule. Ile ambayo pia inanikanganya ni ya kwamba yeye anawafunga ndani, anahakikisha mawafungia wakiwa ndani kwa hizo meza ama kwa kitanda, lakini tena nje anafunga mlango na kifuli. Na watoto wenyewe wanasema mzee anatoka asubuhi sana mapema by around 6 kurudi kwake saa 3 ama saa 4 usiku. Watoto wameshinda wakiwa wamefungwa hivyo. Tukauliza kama nimekuwa mara ngapi, wakasema imekuwa akifanya hivyo mara kwa mara. Tukauliza mbona hamko shule, wakasema yeye ndio huwa anaamua wakati anataka waende shule ama wakae nyumbani. Jatend migao mar somo Ezekiel Machugo kwayo jopiny mondo odonje yore manyasani mag lony midendo ni Science, Technology and Innovation mondo konyie nyuolo chiemo moromo kod kelo dongruok e uchumi ma pacho ka. Ote mare manosom kod jagoro e migao mar somo Frederick Ndambuki e kinde yango rombo mar ndalo 4 mobagi kod duol mar National Commission for Science, Technology and Innovation na Costi e riwruok gi kembe mamoko. Machugo wacho ni lony manyasani biro konyo jiwo sekta mathoth e pacho ka kendo reso uchumi. E thuolo machuok mokalo, Machugo nowalo komiti mabiro konyo e tayo jo Kenya e yore mag tiyo kod lony manyasani kendo lando humb oalago e pacho ka kod pinje maoko. It is high time that we focused our minds on how we can harness science, technology, and innovation for food security and for public good in a digital economy. The Presidential Advisory Council on Science and Technology, once fully operational, this Advisory Council will take the lead in efforts to harness and redirect the relevance of science, technology, and innovation in various areas. Jokanyo mag board mar NHIF kanyakla kod tend riwruog jotije pacho ka kotu oyango ne gidhi loso komiti mabiro telo e timo nonro mar kolo mibadhi mosebedo kaduodo weche mag okumba mar thieth NHIF. Tend NHIF kod kotu osingo jiwo chenro mag kedo kod mibadhi ma osetwe chenro mag thieth e pacho ka e kinde romo mar ndalo 2 ma osebedo ka dhi nyime e kaunti ma Kisumu. Jokanyo ojiwo ber okumba mar thieth mar NHIF ka gikwayo jopiny mondo med ndikore mar duoko piny pek mag thieth e pacho ka. Apisas mag NHIF bende okwa mondo miyo non weche mag mibadhi mamono oganda neno ber okumba mar NHIF e kinde mag manyo thieth. Health of the Kenyan worker. NHIF must continuously be vigilant to curb fraud and corruption, and NHIF and COTU also recognize that organizational culture is critical towards achievement of desired health outcomes. The committee that will be formed, a joint committee to handle this, also to continue to widely consult, because
whatever the outcome, we must know that those outcomes will be reflected in a statute in the form of an act, and it will be binding to all of us. So I want to thank you very much, and we will have a last meeting where now concurrence or acceptance will be a final issue on that final document. From there we will proceed. Riwruok mar jochiw thieth ne tuo mar fistula dhi timo bero ne mine maloyo 200 modak gi tuono e gwenge mag Webuye. Kamano bende idhi timnegi hocho e chenro mar kawo jumbe kata juma achiel e bomano bende idhi muonyo omenda maromo milion 4.8. Thiethno ibiro tim e osiptal maduong' ma Webuye ka osetim chenrono e counties ma Kilifi, Nyeri, Nairobi kod Kajiado kod Tharaka Nithi bende. E kaunti ma Bungoma nyaka sani osetim bero ne jotuo maromo 11. Berono itimo e tudruok kod kaunti ma Bungoma, migawo mar thieth, riwruok mar M-Pesa, lakteche mag Flying Doctors kanyakla kod tipo mar Citizen. Nilipojifungua sikujua ya kwamba nilikuwa na fistula hadi baadaye wakati ambapo singeweza kushikilia choo na singeweza kushikilia hewa. Lakini kwa sababu ya kutojua, ignorance, mzungu anasema ignorance is expensive, nilikaa na hali hii kwa miaka 20. For 20 good years I stayed in that condition. But I thank God because the Royal Media Services walianza kuangazia jambo hili na nikaisikia kwa redio na nikatembea kwa kituo cha afya na I was rectified, na leo nasimama hapa nikiwa mwanamke mwenye furaha. So women and girls with fistula may not be able to engage in formal work, and many are abandoned by their husbands and families and ostracized by their communities, driving them further into poverty. The isolation means they often go unnoticed in the communities, especially policymakers, and as a result, little action is taken to address or prevent their condition. Globally, it is estimated that over 50,000 women develop fistula every year, and 2 million of these women currently live with fistula. 90% of these women are found in low-income countries, and it's also estimated that in Kenya, 3 to 4 fistula cases out of 1,000 are with us. Manen jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta otimo romo kod jambetre mar piny Amerika Meg Whitman kanyakla kod mano mar piny Switzerland Valentine Zellweger e wach riwruok mar pinje Europa. Romono manotele kod Bernard Quintin ma en jatatije mar riwruok pinje Afrika. Iketo twak ewi duoko kwe piny Democratic Republic of Congo. Uhuru Kenyatta bende oyudo report mar jolony kaluwore kod romo mar pinje Afrika ma ugwe. Owacho ni en gi geno ni kwe biro dok e makare piny mar Democratic Republic of Congo kaluwore kod twak mosebedo ka bende jopinyno manoringo lweny koro biro yudo thuolo mar jodok e pinygi. Omedo ni kweth mar M23 osechako wuok e gwenge mane gimako kendo chiwo thuolo ne golo gige lweny kendo duoko kwe pinyno. Ero kamano nyakwana Ramogi kuom keto Ramogi TV pod gi pak kuma kaw thuolo mari mar chiko iti kendo keto wang'i ka yudo weche manyien ma kagi kacha. Ne mathoth kendo koromo saa 1 gi saa 3 weche manyien mag ang'ich welo kachiel kod mago imore odhiambo ni pod waiko ni mathoth. Omiyo med mana keto Ramogi TV ne weche manyien madimba. Nyinga en George Bati, oriti masani.